Nyakoronga jwang' en otieno mar chieng' tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2025. Kamora mora mintiere e gweng' mintiere geno mara ni bedo kod odiochieng' makare. Machiegni e weche magwa mag otieno mago himore ka mokwongo oithuond weche manyien. No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases. Because they are saying they don't disseminate knowledge to students in phases. Jotije mbalariany oramo ni ng'anyo margi pod dhi mbele nyaka chulgi gopegi duto. Piny owacho ogolo chudo mar kawo opande manyien kod wilo opande kuom thuolo mar dweche 6 mabiro. Tumekimbilia Kenya kukaa juu huku tutakuwa na amani kidogo kuishi na kutafuta watoto biashara na kutafutia watoto kitu kula na kusomesha watoto. Moko kuom jopiny Tanzania donjo e piny Kenya kagiringo lweny matok yiero ka dhungruok mar geche bende oneno e tong' bombe ma Kenya gi Tanzania. Nyakoronga jwang' par ni kopogre gi wang' jowi nyalo luwo chenro makama achiel kachiel wantiere achiel kachiel e mbui magwa mag Uganda moriwo mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mbui mar Citizen Digital. Machiegni nyinga Sharon Ong'ao jal malokono wach nyinge en Elizabeth Otieno. Kwa chako Nyakoronga jwang' en jatend piny William Ruto odhi nyime kod sero Uganda jabaluya e limbe mare mar ndala ng'wena ka ojiwogi mondo migi thegre gi jotelo manyayo siasa mag kwede kod pogruok. Ruto onyiso jodak mabusia ni safar mane gichako kod ogai machon mar ODM mosenindo Raila Odinga mariwo jo-Kenya kanyakla tieko akwede mago mag dhoudi nyaka dhi nyime. Jotelo mawuok Imbo mano mar Kenya bende tiyo gi thuolono mar kwayo jabaluya mondo sir lwedo Ruto e tielo mar 2 mane yiero mar higa mar 2027. Chris Awino Mioler. Utechung od bura manambale kod Funyula e kaunti ma Busia orwako jatend piny William Ruto kod Lange e limbe mare mandalo 4 e gwenge mag Imbo mar Kenya. Kaunti ma Busia en achiel kuom gwenge mosebedo ka siro lwedo ogai machon mar ODM Raila Odinga e yiero 4 mokalo kendo Ruto otiyo kod thuolo makamano mar nyiso johera mag Raila Odinga ni biro mar kanyakla en mar tieko siasa mag akwede kendo riwo jo Kenya duto. Mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Huyo mzee ndio tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya migawanyiko, tuondoe siasa ya ubaguzi, tutengeneze Kenya moja ya Wakenya wote. Ruto kod Lange osero jodak ma Busia mondo sir lwedo safar mar Ruto kod Raila ne ochako kokalo e sirikal mar broad-base kendo nyiso ni josiasa makwedo sirikal mare ma owacho ni gin jo akwede mag dhoudi. Serikali ya broad-base, serikali ya mapana na marefu ya kuunganisha na kujumuisha jamii zote za Kenya bila ya kujali jamii gani ni kubwa, jamii gani ni ndogo. Hawa ni wa kabila hii ama ile, hawa ni dini hii ama ile. Sisi wote jameni ni ndugu moja, ndugu wa taifa moja. Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo tuishi pamoja, tupange maendeleo pamoja, tuondoe ukabila, tufukuze chuki, tuondoe ligawanyiko, tuondoe ubaguzi, Kenya isimame iwe moja. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad-based government. Makale ya mapinzano ikakwisha. Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya kwanza na sita. Lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral. Heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine. Sulwe mag siasa mauke Imbo mar Kenya kotelnegi kod speaker mar od bura Moses Wetangula, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod gavana ma Busia Paul Otuoma oriwore kanyakla kuom thuolo mokwongo e sero ombulu ne William Ruto
motelo ne yiero maduong' mabiro. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu akikuambia utoke kwa meli kubwa uende kwa kale kadogo, utashuka? Utashuka? Sasa meli kubwa ni gani? Mko na yeye? Yule tumeungana? Yule waliunga na baba? Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe. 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 Unasemaje? So Mheshimiwa Rais, sisi hatuna rafiki mwingine wa dhati kuliko wewe. Tutaendelea kukupigia asante sana. Na vile umetushika mkono, na sisi pia tutakushika mkono hapa Busia. Ruto odhi nyime gi nyiero josiasa makwedo sirikal mare ka owacho ni gionge kod ajenda mar tero piny Kenya mbele ka osingo mar puonjo gi siasa yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV. Josiasa masiro lwedo sirikal mar Manyien kata broad based government kotelnegi kod jalub jatend piny Manongire Kithure Kindiki osemo kalo kweth makwedo sirikal kuom siasa mohiu mabende onge agenda ne Uganda jo Kenya. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jotend duond bura mar ODM bendo ramo ni ok gibi wuok e sirikal mar Manyien. Kane giloso kinde chenro mar siro grube mag mine e kar chudo bura makasepol nyasi mane obagi e kar tiegruok masikri, josiasa masiro lwedo sirikal mar Manyien ka otelnegi jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne omedo siamlit mokalo kweth makwedo sirikal magiwacho ni nyao siasa mag kwede mag dhoudi kendo ginge kod ajenda malongo made owachi manyalo tero piny Kenya nyime. Kindiki ne okoni kweth nonge kod oteku mar tero piny Kenya nyime kendo nyisogi mondo giikre ne piem maiye tek e yiero mar 2027 kane okoni kweth no mobalo kod sirikal onge kod thochgi mar yombo jatend piny Kenya William Ruto. Wale ambao wanatuleta katika mambo ya siasa, ukiwaona waambie mambo bado, wawache kimbelembele, wawache kiherehere, wawache perepere. Siku ya siasa inakuja. Jotelo gone okone kweth makwedo sirikal mondo us ajenda margi ne jopiny ma ok siko sedo kod jatend piny Kenya William Ruto ka gisingo ni winjruok mar siasa manie kind duond bura mar ODM kod mano mar UDA ok bi kethore kaka josiasa moko osebedo ka paro. Nani huyu alisema lazima nyinyi mbaguliwe? Nani huyu anajidanganya kwamba ati kwa sababu baba ametuondokea nyinyi bado mtarudi kwa siasa ya upinzani na kuhangaika? Huko hamrudi. Raila no wa broad based. Tontie josiasa moko e Kenya ka. Kendo e thurwa ka. Madwa kiko itwa. Wawachne gina ng'oka wan kasipur ka. Washindwe donge. E thurwa ka. Wadwa duoko President Ruto e term mar 2. And we will do it without conditions. Josiasa mag ODM ka otelegi gi Gavana Gladys Wanga gi jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed ne okone duond bura mar ODM pod biro medo bedo motegno kendo siro sirikal mar Manyien kata odoko ni ogai mar Raila Odinga ne osenindo. Our departed party leader left us, and he left us a united people as a community, and we will remain united and stand together. He was unequivocal that he left us inside the broad-based government, and therefore as a party we will be inside the broad-based government. Wale tunajua kudili na hawa ndio wakora, hawasimami popote, hasimami kama MCA, hasimami kama mbunge, hasimami kama gavana, kazi yake tu ni kuongea kwa makahawa na kwa TV. ODM sasa imeisha nguvu, tujue ODM ni nini. Watu wa Migori wanasimama na president wetu, wanasimama ndani ya ODM na wanakupenda, hata sisi tutakualika siku nyingine. Kindeno benena gisingo ni jochungte mane kudo tiko mag duond buche maloso sirikal mar Manyien e yiero madundo mibago dwe manyien kamotingo kar chundu bura makasepol, kar chundu bura ma Ugonja kaachiel kod Magarini e kinde mamoko biro wuok joloche kinde yiero go. Makasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Unguja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM
kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbeere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu nyingine ambayo kuna by-election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad-based government. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoro mgajonko pogrogi mano, kweth mapingo serikal okwedo limbe Ruto hegwenge mag imbo mar piny Kenya. Kagiwacho ni onge dongruok mora mora ma oyango hegwengego. Kwethno oseyo Ruto kawacho ni oduogo yango chenro mag dongruok mane osetimo chien. Kaginyise mar mondo mi ochwal dongruok madwarore ma ok wuondo jopiny. Jotelogo mane loso hegwenge ma Malava onyiso oganda Jabaluya mar mondo mi oyier dongruok kendo gigol lweny mibadhi mogo tach e pacho kae. Mheshimiwa Ruto amekuwa hapo Malava. Kuna mambo ameongea ambayo ndio tunasema kama kweli we ni Mluya na umesikia yale Ruto amesema jana, na anasema eti hawa watu hawana akili, hawana agenda. Alisema hakusema? Alisema hakusema? Ninyi mkiangalia hawa vijana wenu, sisi tunakaa kama hatuna akili. Tarehe 27 Novemba, haki ya Mungu imadharau itakwisha. Kupitia kura yenu haki ya Mungu imadharau itakwisha. Hii barabara inatoka hapa ikienda Samiti inafaa iende mpaka kule Bokoli. Imokolo. Anakuja analaunchia hapa Malava. Alafu anaenda anapotea baada ya miezi 3, anaenda analaunchia tena na Baholo. Na ni barabara hiyo hiyo. Alafu tena anapotea ndani miezi 4, anaenda analaunchia kule Mumias East. Ruto, you are not reminding these people ile yenye mimi na wewe na Malala tulikubaliana kwamba utatengeneza 1000 kilometers of road. Sasa kufikia sasa hata kilomita 1 hapa Rierand bado hujafanya. Kalure gi tulo mar yiero madhi nyime e piny mar Tanzania. Moko kuom jopiny Tanzania osechako ringo kendo biro buto e pacho ka. Kalure kod luoro mar lweny magikoni kidek muoch. Ma gikoni en kaluore gi okang' mar piny Tanzania kumo duond bura makwedo piny owacho mano mar laro tend pinyno. Gino magikoni dhi ataro kod chik. George Aoko nigi ler mathoth. E odiochieng' mar adek bang' tulo muoch e piny Tanzania kaluore gi chenro mar yiero, moko kuom jodak e piny Tanzania na joringo biro bute pacho ka kaluore gi luoro ni lweny mapek kidek muoch kolandi duoko mar yiero no. Moko kuom jopiny Tanzania mikoni ne ong'ado kiewo kendo donje e pacho ka e boma ma Kilgoris koni giringo gibire pacho ka mar yudo resruok. Tumekimbilia Kenya kukaa juu huko tutakuwa na amani kidogo ya kuishi na kutafutia watoto biashara na kutafutia watoto kitu kula na kusomesha watoto. Naomba serikali ya nchi zingine ya nje ya Tanzania itusaidie kwa hili. Serikali ya Kenya ituingilie kati, sababu sisi ni wananchi wa Tanzania. Tulikuwa tumekimbilia huko, tumekuja hapa kwa sababu uchaguzi uliopita hatukufurahia na hatutaki. Naomba jumuiya yote ya haki za binadamu duniani mzima iwasaidie wananchi wote wa Tanzania wapate ukombozi na katiba yenye sahihi. Gikoni okang' mar piny Tanzania kumo kweth makwedo piny owacho laro kom tend pinyno ne ok en ratiro mar chik, gino makoro gidwa ni riwruog pinje Afrika odonjre makaber to wit kuchande yiero no. Ilikuwa inastahili Mama Samia kuipea vyama vingine haki na kumfungua Lissu. Akuje akae na wananchi na wagombee urais. Hakuna uchaguzi unafanyika hivyo hata siku moja. Na ingelikuwa ni hivyo tungepewa haki wananchi wote kupiga kura. Amekandamiza vyama vingine vya upinzani kushiriki uchaguzi. Na hiyo si haki. Tunatoa wito wetu kwa jamii ya kimataifa, UN na bunge la Umoja wa Ulaya na shirika zote za haki za binadamu ifutulie mbali uchaguzi huo na isitambulike. Jagoro mar riwruog jotich mapacho ka Francis Atwoli ne okoni lweny makamano e piny Tanzania kidek kelo ng'ikruok e kindgi kod piny Kenya kinde pinje mamoko, omiyo kwayo ni kaber to midhiero mantiere onego rum. Wish Tanzanians very well in their ongoing elections and also to pray for them that the violence through demonstrations
is brought to a stop because an injury to an of an East African and an East African community state, it affects us all. And we pray and hope and trust that what is going on will be amicably and politically resolved for the betterment of our region. Komachielo, chenro mag wuoth kod ohala ne omedo rochore e boma ma Hispania manie tong' piny Kenya kod Tanzania kaluwore gi tulo madhi nyime Tanzania. Ma en kaluwore gi luoro masani okwako derepe mag gache matero mwandu e pinyno, kaachiel kod jo ohala masani oteno gache kanyo kapod gipimo yamo. Magi timore sechegi ma jotend arita manie tong' mopogore mag piny Kenya kod Tanzania bende jobet akicha mar garo gi chien jong'anyo ma kidek dwaro ng'ado kiewo. George Aoko, Ramogi TV. Nyakorom gajwang' piny owacho ogolo chik mar chungo kuom kinde omenda michulo ne jogo madwaro wilo upande margi kod loko chenro e upande. E thuolo mar dweche 6, Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni chudogo ok bi bedo mar neno ni jo Kenya maonge upande oyudo gi mapiyo. Kamano bende, chudo moko mogol kuom kinde gin kaka ne joma korka yango kawo upande, omenda mar nono oboke mar nyuol e kinde mikawo upande kata passport. So we do the electronic personalization. Kopogore gi Manyakorom gajwang' mi weche motenre kod somo. Riwruok mar jopuonj mbalariany okwedo dwaro mar piny owacho mar chulo gi gopegi maromo siling bilion 7.9 e kidienje 2. Jagoro maduong' mar Uasu Constantine Wasonga e romo mar gi jofwambo odiochieng' ma kawuono oyango ni nyaka sirikal chul gi gopegi duto eka gibiro weyo ng'anyo. Kata kamano, migao mar somo tolero ni dwaro mar koso chopo kare ugirimiti mano mar jopuonj mbalariany mar higa mar 2017-2021 en kaluwore ni pok mano mar omenda makamano ne ok oket tenge e budget mano mar omenda mar higa mar 2025-2026. Tok piny owacho yango ni gibiro chulo jopuonj mbalariany gope magibandho mar bilion 7.9 e kidienje 2. Jagoro maduong' mar Uasu Constantine Wasonga olero ni tok romo gi riwruoge mopogore mag mbalariany, jopuonj mag mbalariany pod biro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chul gi gopegi duto. I've been holding National Delegates Conference. And the National Delegates Conference approved and ratified the resolutions of National Executive Council last night. These are the resolutions: that the payment of 7.9 billion be done at once and immediately. Wasonga olero ni jopuonj mbalariany ok dwar mondo chul gi gope makamago e kidienje 2. Wira gi kaka gisebedo ka gichwalo tijegi. No one should imagine or contemplate that a decade-long arrears can be paid in phases, because they are saying they don't disseminate knowledge to students in phases. The next thing that they told me this morning, that bills don't wait to be settled in phases. Eromo mana gibago otieno manyoro. Riwruok mar Uasu olero winjruok mane gichope ka giseo piny owacho kuom koso chope ogirimiti mag-gi kinde ka kinde. NEC resolved last night, which NDC has ratified this morning, that the 2025-2029 CBA must be negotiated, signed, registered, and implemented in total. We are 4 months in arrears. Those arrears must also be settled before lecturers can contemplate to go back to work. The third resolution is that all public universities and their constituent colleges shall remain on strike until all the demands are met. Komachielo migao mochung'ne weche somo ose Uasu kuom dagi chopo e winjruok kodgi mar chungo ng'anyo. The leadership of the university staff unions have unfortunately communicated their rejection of this government's offer.
This position is regrettable, given that most of the concerns raised by the unions have been fully addressed, and a roadmap for addressing the remaining one has been presented with obvious goodwill and compromise on the part of the government. Migao mochung' ne somo lero ni gibiro medo twak kod riwruoge mag mbalariany mar chopo e winjruok e kindegi mondo somo oduoge wang'e. We therefore appeal to the university staff their sense of patriotism and duty of care to our students that they should resume work in their respective universities and allow an opportunity for constructive negotiations towards a mutually acceptable and sustainable solution. We have directed the Interpublic Universities Council's Consultative Unit Forum of the Federation of Kenya Employers to continue discussions with the unions to resolve the pending matter. E seche mang'anyo mag jopuonj mbalariany donjo e odiechienge mar 46 kawuono. Biro chuno sirikal mondo dog chien mar sero riwruoge mag mbalariany. Wirani motelo jopuonj mbalariany ne okwedo dwaro mondo chulgi siling bilion 3.5. Dwaro manochwal negi kod migao mochung' ne weche mag somo. Kopogore gi manya korom gajwang' nases mapachoka kwayo piny owacho mondo rang matut midhiero mapod okwako sekta mar thieth e pachoka. Moting'o nok mag jochiw thieth, kete tim chike manyien mag thieth, okumba manyien mar thieth mar SHA, kaachiel kod rango malong'o lwasi mag tijegi. Kane giloso heromo margi mar 67 ma higa ka higa e boma ma Kisumu. Riwruog Nurses e pachoka, National Nurses Association of Kenya, kokalo kuom jotendegi, dwaro mondo bed ka inywandogi e choko paro kod keto e tim lokruoge e sekta mag thieth e pachokai. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Romo mar 67 maiga kaiga mar riwruog Nurses pachoka, National Nurses Association of Kenya, mane okelo kanyakla nurses giwegi, jotim nonro, kaachiel gi jokanyo e sekta mar thieth manowuok e tong' pachoka mangima, dwaro mar somo rieko ewi bero chenro mag thieth, chuogo chike manyien, bero kuma manyien mar thieth mar SHA e kind mamoko kaka yor keto lai makare ne chenro mag thieth e kinde mabiro. We are not just health providers. We are innovators and we are leaders. And we need to work together with other cadres and the government to make sure that we deliver on the transformation that we need so that our people, our citizens and our communities can benefit from the health and health services that we provide. Nurses gone otielo ni lemo magimako marito jotuo e ute thieth pachoka duong', koro gidwaro mondo bedi ka inywandogi e chenro mag keto chike kod timo lokruoge e sekta mar thieth kaka yor bero chenro mag thieth pachoka. What we are asking the government, nurses need to be on the table in reviewing and when developing of health policies. There is no health policy that will transform health if nurses are not involved, because we know what our patients need and we know what we want so that we can give quality care. Gimedo ni piny owacho nyaka koro rang malong'o kaka inyal tieki nok mag jochiw thieth pachoka, ahinya to nurses gino magiyango ni miyo sekta mar thieth yulo e rang'iny mag chiwo thieth makare ne jopiny. Nurses ok nyal tiyo tich mang'eny to gitin, jotuo ng'eny to watin. Ere gimomiyo sirikal ok nyal ndiko jothieth? En sa monego josirikal owuog oko mondo ndik jothieth. Ok ni jothieth onge, jothieth nitie, to sirikal ok dwar ndiko jothieth. Nang'o? Nurses gi bende ne okwedo ndamo mane piny owacho kawo mar wuoyo oko bod matayo nurses ka giwacho ni ma en donjruok gi tije jochiw thieth pachoka kendo mayogi oteku margi. Government through the Ministry of Health, they fired the Nursing Council CEO, which we feel as nurses that was unfair and unfortunate. The Board of Nursing Council should have been reconstituted by now. It has not been done, and we ask, moving forward, nurses of this country to be respected, and what needs to be done and what is constitutional to be done
through the Ministry of... Ewi mano gidwaro mondo ten migao mar thieth oro omenda ne ute thieth mar konyo e chulo gope mar okumba manyien mar thieth ne jopiny gino magitudo gi midhiero ma pod okwako SHA. Pesa nitie mar manyocha wing'adowa mar SHA. Pesa ming'adowa mar SHA ni ang'o miyo ok oduog piny ka. Jotuo be hinyore. Jotuo ka wasethiedho kaka giwuok e ward onge. Kaka jotuo yud thieth mamoko madwaro SHA onge. Koro sirikal onego bed ni kelo pesa SHA piny ka mondo wayud konyruok, jotuo bo yud konyruok, to mondo mi health facilities wa bo bed gi yath mondo dongre. Nurses Gokoro wacho ni paro kod twak duto mane gikaloe e romono mar ndalo 2 gibiro chwalo e nyim migao mar thieth mondo okonye loso chike mabiro konyo e bero kendo tego chenro mag thieth pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kopogore gi mano, en ni moko kuom councillors e county ma Siaya kod Kisumu mano tiyo motelo ne katiba manyien mano kelo lemo mar MCAs e wards mopogore pachoka. Koro yuago rach mar ngimagi ka giwacho ni sirikal ojwang'ogi kendo kodewo kata mana chal margi bang' wuok e apisi. Kotelnegi kod jagoro margi Jo Hakim Odedo. Jotelogo nokwayo jod bura ma pachoka mondo oru kalo chik matayo kaka winjore ochulgi omenda mag aheri maromo gana 30 dwe ka dwe kod omenda mar dhi e pacho maromo $1.5 Magiwacho ni migao mar omenda nyocha oseyie chulogi, to kata kamano pod onge chike magayo kaka chudo makamano inyalo tim. Kane giloso e kar chung'od bura ma Bondo, councillors machongo osingo mar tiyo twech achiel gi jowetegi e pachoka mangima mar neno ni owinj ywakgi ni thothgi odago ngima mopogore gi lemo mana gima kochon. Ogon badiero kamano, kech kelo wach ni malong'o ni pesa to yie chulo, lakini onge chik mosiro pesawa mondo mi ochulwa. Ne wan wang allowances, ne onge salaries. So onge kod gimilongo ni pension. Koro nyaka chik moro kali e parliament masiro pesawa ni mondo mi ochule. Wadwaro pesa matin. $1.5 kuom kansela ka kansela mimiye nyadichiel. Kae timedo ne $30,000 dwe ka dwe mondo mi ochamga kaka pension kuom ngimane kapod en e pinyni. We were on just a peanut allowances of about something like 7,000 by that time. And this is the money which we were managing to make sure that funerals, fundraisings, school fees, and other many things. So we came out without a payment, a good payment. Koro akao thuolo ni mar penjo jotelo mwantie kodo ahinya jotelo magwa manie parliament, ahinya wabunge mekwa mondo tem okal chik masindo jogi nwang'o gimoro matin. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atuoli okwayo riwruok kanyakla e tieko tim mar keto nyithindo e tije mathiro dongruok gi ahinya to e sectors mag ng'wedo chai kod kahawa. Kanoloso Kisumu e sach ya yanga romo mar joma mine makedo ne ratich jotich. Atuoli komachielo okwayo piny owacho mar mondo mi odonjre e wach ng'anyo mar mbalariany madhi nyime e pacho kae. Millicent Adhiambo mioler mathoth. Jagoro maduong' mar riwruok makedo ne ratich jotije pachoka kotu Francis Atuoli wacho ni keto nyithindo matindo e tije ma ok owinjore kodgi kata child labor en midhiero momako gwenge kod sectors mopogore ahinya to ming'wede chai kod kahawa pachoka. Owacho ni dwaro nitie mar rakruok kod timno mar tieke chutho. A child is not supposed to work because the scars that are left in his mind remains in his head forever. And these 4 impacts on children. 1 is physical and mental health. Otielo ni tijego thiro dongo makare mag nyithindo kendo miyogi dangni mag paro kapod gitindo gino madhi ataro mag chike morito nyithindo pachoka. The mental or the thinking or the upkeep of this child will never be the same again. And once somebody's mental is not in very good perspective form, this person will never rise up and catch up with others who did work when they were young
Ewi mano owacho ni nyithindo owinjore bed ni rango mana weche somo ma ok nigi tiyo e kembe mopogore ni mar somo en ratich nyathi ka nyathi pacho ka. Once a child is employed, cannot have an opportunity to go to school. And going to school is not something that can be played with. It's not an option. Once a child is made to work, that means that child has been denied the important tool in his life, which is education. Okoyo sectors mopogore opogore, ahinya to jonyuol, weg tije, kaachiel gi piny owacho, mondo giti kanyakla e kedo gi tim mar ndiko nyithindo matindo e tije kata child labor kaka yor neno ni gidongo e lwasi mowinjore. Issue related to child labor is not only a trade union issue, but it also includes other players, churches, the government administration, other arms of government like police, and employers as well, to make sure that our children are not retarded because of working. We cannot tell families to remove children from work if mothers have no alternatives. I wish to remind ourselves that eliminating child labor isn't just about taking children out of work. It is about building a world where women have the power, protection, and the ability to dream and have the possibilities that they have dreamt of come to life. Atuoli, mabende en jalup jakom riwruok makedo ne jotije e piny mangima kod jakom riwruok makedo ne ratich jotije e pinje Afrika bende oyango ni obiro gwe tao machiegni ni e riwruok mar ILO mondo omi jomatindo thuolo bende mar tiyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwarom gajong kamura mura mintiere dakika hoskadho pradek tok sadek mar otieno kapok kaka yo matinya kwarom gajong asema ni moko kuom ote mabende isebedo ka ioran no thoth ote mabende ntiere ka en kaluwore koda moko kuom jopiny mawuok Tanzania mabende sani koro donjo piny Kenya kaluwore koda ng'anyo makoni kod kocha madhi nyime e piny makamano. Ote machielo mana kanyalo somo mana mapiyo piyo e mbui mano mar YouTube. Aneno kanyo King Charles wacho ni shida mano mar Kenya e wi thieth biro bedo karumo karango. Wacho neno wakintiere gwenge mago mag Kaloleni e county mano ma Kisumu. Jelo Nyango neno weche manyien e makare kintiere Nairobi Dagoreti. Iwacho ni weche manyien chopo ni e makare kata kamano iwacho ni ng'anyo mago mag lecturers nego piny owacho donjie jonyuol kanyakla kod jopuonjre neno matek. Nyakwarom gajwang yena mar mondo miaka yo matine kaduogo antiere koda mathoth mabende pod waikonu e chenro mar weche manyien mago mag oimore. Kik dhi mabor. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mora wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Tired of
late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pachoka ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa, ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar, nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Tutafute jipu hili na tulilipue Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get thank you, Lord. Nyakoro mgajwang dakika 35 tok saa 3 mar otieno wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo mag oimore. Apis Domin Buche gwenge Manyanza e okang' mar keto tich makare e kind jotijegi notimo romo mar ng'eyo chal jotich mamine, romo manobagi e boma ma Kisumu. Manaka jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu, Purity Ruhama lero. Jatatije Domin Buche Renson Ingonga nowacho ni chenro makama bende ne en mar paro ne joma mine ber keto chenro mag ngima gi nyime kendo makore kanyakla kinde duto. Apis Domin Buche bade Manyanza no baguromo mag joma mine gi thor wach mar twak e weche ngima, konyruok kaachiel gi tuo kansa mar thuno e kind joma mine. Nyasi makama ne obiro e sama piny ngima dhialo dwe mar tuo kansa, ka bende ne okelo kanyakla Domin Buche kaachiel gi apises mag weche thieth maduto ne jotwak e achiedh nade mag paro, pimo tuo kansa to kod ngima joma mine matiyo e apisi mag piny owacho. Jatatije Domin Buche Renson Ingonga nowacho ni chenro makama bende en mar paro ne joma mine ber keto chenro mag ngima gi nyime kendo makore kanyakla kinde duto. Yeah, this is the ODPP Nyanza Region Ladies Conference focusing on wellness of ladies, more particularly breast cancer awareness. And we are, as we are all aware, this is the Breast Cancer Awareness Month. That is why we decided, or our ODPP Nyanza region, headed by the regional head, decided that this is the time this conference ought to be held, showcasing the importance of women, more so in wellness and leadership. Ne owacho ni joma mine loso atamalo 58 mag apisas e duolno kendo gimako lemo madito mating'o bedo jong'ad buche. Omedo ni ngima makare miyo joma mine bedo gi paro maliw mar ng'ado buche e kinde tijgi. ODPP, about 58% is women, and
that has made them also to be in leadership roles. For those of us who are interested in public interest matters, we have the Ajwang case, the guy who is alleged to have been killed in police custody. It is being headed by Madam Gikoyi Wangui, who is a lady, showcasing the fact that women in office have been given leadership roles insofar as prosecution is concerned. Jalup jata tije mar duolno Jacinta Nyamosi korka koreno wacho ni romo makamane en mar miyo joma mine thuolo mar sumo paro e kindgi giwegi kaka ginyalo rakore gi achiedhnade mag tuoche mag paro kosingo ni apisi mar gibiro siro joma mine kinde duto. This is an opportunity for us to have the women open their spaces, let them talk about it. When sometimes you break down not because the work is too much, but because of going through some trauma together with the victim. We also want to listen to the experts, the psychologists, the doctors. What will they tell us? How do we cope? You know that people sometimes self-medicate using maybe alcohol to kind of cope. Let this be an opportunity that we don't need to self-medicate using very wrong methods. Bende ne olero ko wito oko weche mafungore ni apisino wito oko buche moko eyo maok dhi kare ko wacho ni chike matayo kaka inyal wit oko bura moro amora nitie kaluwore gi pend chik namba 157. I want to also bring out that the Article 157 allows for a prosecutor to continuously review a case. In the middle, something comes up. Either the witnesses disappear, sometimes they do actually disappear, and you're left with a file. How do you continue with such a case? For you to even ensure that you give justice to that case, you withdraw so that when we return it, we will have an opportunity of giving justice. Ma en okang ma apisi jomin buche kao mar kelo telo makare e tijegi, kachiel gi rango chal mar jotijegi, gino makelo yot e kinde magidhi nyime gi tije. Riti Ruhama, Ramogi TV, Kisumu. Kopogre gi manya korom gajwang, riwruok mar joma mine FIDA obago nyasi mar hingo higni 40 nyaka ne chake. Nyasi mano yore gi jotelo kachiel gi mine mosekedo ne chike matayo sectors mopogore opogore. Moko kuom mine mosekalo e lwenje mag kit chwech mano yore nyasi makamano nochiwo sigandegi kachiel gi okenge magisegoyo kama bende konyo mine moko mabende osebedo kakalo e lwenje maket kod magi. Martha Karua mabende noyuoro e nyasi no onyiso joma mine mondo mi odhi nyime gi kedo ka ojiwogi mar mondo mi gitega riwruogi mano mar FIDA. New technologies, new political voices, and shifting economic realities. Yet amidst all this change, one truth remains. The measure of a nation's progress will always be how it treats its women and girls, and generally the marginalized in society. When women cannot walk safely on our streets, when survivors of gender-based violence are met with indifference, when young girls drop out of school for reasons of poverty or culture, then our development is hollow. In my administration, I've made sure that whatever we are teaching as FIDA Kenya is being carried in the counties. I give priority to people. Public participation is a must in my county. I give my community an opportunity to suggest what we do. So today, you can see I have scars on my face. I'm fitted with metal plates on my hand. I survived with a head surgery and a breast surgery. But still, the community judged me. As always, the community will judge women harshly. Fought for my rights, and finally, I found my rights. My daughters were disowned. I was told I had not given birth because girls are not children. Jo Kenya ne obago romo mokwongo mar piem mar tedo chiemb jo China mabende nokelo kanyakla jotedo molony mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika. Piem no ne obagi e mbalariany mar Kenya Utalii mantiere Nairobi mabende nantiere kod dwaro mar riwo kido kod timbe mag jo China kod pinje mag Afrika e tedo.
Piemno bende ne osidho ayanga tudruok mar China kod Kenya e yore mag wuoth e kinde mar higa mar 2025. Them not only superb culinary skills, but also the rich and diversified culture of their countries. I believe this event will foster learning and mutual inspiration, allowing exchanges and competition in catering industry between China and Africa to glow even more brightly on African continent. Collaboration. Choosing this college to host this competition is highly welcome and is a very important step in opening an avenue for the Kenya Utalii College to be able to work very closely with other universities and other colleges, hospitality colleges back in China to ensure that they also learn our Kenyan cuisine as we also learn the Chinese cuisine and we're able to exchange together. Koro kawuono watedo chiemo moa China. Wan gi Chinese participants more African countries o converge ka mondo gi ted chiemo ma traditionally Chinese food. Culture, the Chinese people ohero culture gi mana kaka wan bende wahero culture wa. To culture bedo manifested in different ways. One of the ways ma unyalo nyiso culture maru and through kopogore gi Manyakwaram Gajuanga tere weche matimore county ma Migori. Jodak e gwenge mag Nyatike dwaro mondo piny owacho oro omenda mondo gedo mar kar choko piedho kanyakla kod loso mwandu mopogore opogore mong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park ma igero e gwenge mag Makalda e sub county ma Nyatike otieki. Mana ka jafwambo marwa George Jumalero. Mae biro e kinde ma giwacho ni giseketo ikruok mar tiyo kod kar choko piedho loso kod uso mwandu makamago. Gedo mar kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu mong'ere kaka County Industrial Aggregation Park ma igero kod omenda maro $5 million ma isiro kod piny owacho ma kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo e sab kod ma Nyatike ne igero ni koro dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Kata kamano kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu ni magedo mar hospital kadigni nyaka sani gedo mar chopo 87% ka igeno ni koro dhi rumo dwe mar 2 mar higa manyien. Tieko gedo mare koro chor nyime kawe kod midhiero makoni kod kocha ma oting'ore mar piny owacho mar oromenda e wang'sa. Another thing that has been a challenge sometimes in the delay of the resources, sometimes it takes time before funds are released for the project. Kalo makut chwe accessing ka bedo matek. Koro loche ama gine makelo nwa materials bedo gi tich matek. Paul Kisinyu, men manager mar chenro ni, wach ni gigo ma odong' ma onego ger sani koro nok kendo gintie kod geno ni gedo ma dhi rumo e chakruok mar higa mabiro. Being ni project ni itime e counties mang'eny e Kenya ka. Seche moko inyalo dhi e market tiyudo ka kamidhi ng'iepe cha wadu osedhi mong'iepo. Koro chuno nyaka igol gi loka. Koro process ma ikawo ma yoda gi loka ma gibi kawo thuolo mar dweche 3 ka gigo tim nade chopi. Koro mane momiyo pok watieko, but we expect ni gik moko kodhi maber to dwe mar 2 ka watieke. Leo matieko gedo mar kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu ni bire seche ma oganda sabkono ma Nyatike kod kaunti ma Migori mangima wacho ni giseketo ikruok mopogore opogore mar tiyo kod kambini. An gi weche mag michel wanyalo puro, wan gi kothe wanyalo kelo ka to wanyalo uso. Pura lot anyalo ikora mondo mi ber moro ayudi bech goldi oningo chorre mbele. Ageno no biro chorore mbele kendo ber biro maber. Pak ma okelwa Nyatike kani obro konyowa yore mang'eny. Sana wagone gavana Uchila yako erokamano kuom ne yiero Nyatike mondo kele project ni. Jodagi ma Nyatike geno ber kawuok kuom kar choko piedho loso kaachiel kod uso mwandu ni ka bende gidwaro mondo koro gedo mare koro rumo piyo mondo koro chak tich e kinde machiegni. Koro gini konyalo dhi mbele taparo nyalo bedo maber, onyalo bedo miyo ndiko ji machalo kaka wan gini kama mang'eny ma weche machalo kaka weche mag kuo tembe maricho ma kor gweng' nyalo bedo maonge.
Koro an akwayo government ka yie to gi med lwetgi gi jewnwa gini. Ng'eny ma kor gweng' ka biro yudo ga tich ka. Chalo kaka mine matiyo ka, moko nitie matedo ne joma tiyo ka. Chalo kaka round poles moko wauso ne jogi ka. Mano benefit mwayude. Nikech Nyatike ka wan gi pur mar mchele, to kuonde ma giwa gidhiye onge. Nikech nyo pok wayudo kama ne gibede packed. Kaka sirikal parowa mokelnwa gini ka, wabiro benefit. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi mano, en ni tende duol mochung' ne pur mar majand chai pachoka KTDA oyango ni giseyudo tan 30,000 mar mbolea magito jopur mag majand chai pachokae. Kane loso e wath ma Mombasa bango mar mili moting'o mbolea no, Jakom KTDA Chege Kirundi ne kata kamano oyango ni mbolea no ne ochopo modeko kopogore kod singo mane gichiwo ne jopur. Okoni mbolea no koro ichwalo e kembe duto 71 mag KTDA pachoka mondo mi ochop ne jopur duto mag majan chai. Eko chak ti kodgi e puothe mar bero yuto mar majan. Tumewahi kuja Mombasa kuangalia ile consignment ya kwanza ya 30,000 metric tons ya fertilizer. Ningetaka kusema kwamba hii fertilizer imechelewa, lakini ningetaka kumwahidi fertilizer ya mwaka ujao tutaileta mapema. Tuna viwanda 71 zile itapokea hii fertilizer. Kwa hivyo wakulima wote wa KTDA watawahi kupata hii fertilizer. Kwanza ni 30,000 metric tons imefika Mombasa na kuna zingine zinafuata kwa sababu fertilizer hii yote haiwezi kuingia kwa meli moja. Wuoth mar jipange na Viusasa hodonje county ma Murang'a e limbe mar ndalo ariyo. Jodak nowuok oko ka rombgi e gwenge mag Kiriaini, Kangema, Rwathia kod boma ma Murang'a. Kendo riwore gi jolendo mag Nyakalondo ma Inoro kod Citizen e dhialo higni 8 mag Viusasa. Kuom donjo Viusasa kendo neno chenro mage kuom siling 50 kende, johera yudo thuolo mar loyo nyaka siling milion 2. Kitu inaitwa Viusasa. Mimi imenisaidia sana kama kijana. Nimesema niko na simu yangu pale, naweza kuifungua, naweza kutengeneza tu video, natengeneza tu video kidogo, natuma pale, naweza kupata. Wale ambao wanahakikisha kwamba mahali ambapo tunafika tunapata wametungoja na wote wako na tumaini ya kwamba wataweza kuwa washindi tukimaliza mzunguko wetu wa Kenya mzima. We have about 2 winners from this region who will be awarding tomorrow. Just like we've been saying, we are here to celebrate Viusasa and to just celebrate the 8 years that we've had. In Murang'a, we've already signed up about 5-6 content providers who are very excited to join us on the platform. Nyakoronga juang dakiken 51 tok sadek mar otieno. Akayo matine ka aduogo kod weche mago mag tuke medikete e TV mar Ramogi. At Papillon Lagoon Reef, the ocean greets you at sunrise. The palm trees dance in the breeze, and every moment feels like magic. Now imagine 3 nights of this paradise for only 36,900 Kenya shillings per person sharing. And here's the secret. These special rates can only be unlocked through View Travel. Plus, with our Lipa Pole Pole plan, your dream escape is now easier than ever. So don't just dream of the coast, claim it. Papillon Lagoon Reef, exclusively with View Travel, where unforgettable escapes begin. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves.
I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly. You'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Machiegni e weche mag tuke. Club mar KCB FC geto points adek duto e kinde magibiro rakore gi club mar Murang'a Seal e tuke adhula lig maduong' ma pachoka chieng' Jumapil. Jobengi go mar KCB FC omako thuolo mar 10 e chung' mar timbe gi points 6. Ka giseloyo tuke 2 kende e kinde tuke 5 magisetugo season ni mano mar higa mar 2025-2026. Kata kamano KCB FC nyaka bed gi ikruok makare e kinde ni ma Murang'a Seal osemana yudo loch achiel e tuke gi 6. Mission is always to play and win every match. And we lost 2 matches in a row. It's very painful, but nothing we can do now. It's behind our back. We are focusing about the coming matches. The closest match is about Murang'a. It's going to be a tough match because they have been losing. So I think that's like final game now. Every team has to win. Boma ma Nairobi higeni ni biro bago tuke 2 madongo e tuke mag okapu kamoting'o tuke mag lig mag wakeini pinje Afrika mano mar group mar D kachiel gi piem mag manyo tiko tuke mag ball Elite 16 tournament. Kano wuoyo gi jofwambo, jagoro maduong' mar riwruok matayo tuke mag okapu pachoka Angela Lushivia, tuke wakeini mago mag pinje Afrika oyoyo timbe 8 kamoting'o timbe 2 mago mag Kenya, mago mag Kenya Ports Authority kachiel gi Zitek University. Ibiro bagi e kinde tarik 9 dwe mar 11 nyaka tarik 15 e alap ma Nyayo Stadium. Ng'wech mar manyo tiko tuke mag Balelite 16 tournament ibiro bagi e kinde tarik 18 dwe mar 11 nyaka chieng' tarik 23 mano dweno e alap mar Kasarani Indoor Gymnasium. Nairobi City Thunder, Team Kenya ma okuongo tugo tuke mag ball biro yuoro e tuke gi kuom thuolo mar higni 2. Being hosted in Kenya, because this just affirms
the fact that FIBA Africa has confidence in Kenya as a host, as well as a growing basketball hub. I think the example we're seeing today with Nairobi City Thunder is one that we're particularly proud to be part of. We hope that the athletes here will take this opportunity to pursue their education. What Nexford's able to really offer is a flexible education model that allows people to continue building the skills that they need without having to put a pause on their professional careers. Mara moja tugo praboro kod ang'wen mawuok e pachoka pinje mag Afrika gi pinje maoko biro rakore he tuke golf mag Sunshine Development Tour East Africa mochana e pewe mag Vetlab Sports Club gi Limuru Country Club kaluore. Tuke gi mochan bago he kind chieng' tarik 2 nyaka chieng' tarik 4 mar dwe mar 11. Bende dhi bedo ka yojo tugo mantiere kod alony mawuok e piny Uganda, Tanzania, Rwanda, Malawi, India kaachiel gi piny mar Amerika. Maduto biro tugo mar manyo rang'iny e kinde jotugo e pinje mangima. John Lejirma kaachiel gi Michael Karanga biro telo ne jotugo ma Kenya e piemgo ka geno margi en timo makare kendo keto Kenya e rang'iny mowinjore. Just been fine-tuning my all aspects of my game, from my longest game to the shortest game. And I think we're fresh to get in. And coming next week, we're ready. I think I'm trusting the process, and I know something is cooking. And as I said, I'm used to play with the pros, and I like challenging them and also challenging me. Nyakoram gajwang sangwen marotieno seromo gi kanyo bende makelo wa giko mar weche manyien mago oimore erokamano nyako bedo kodwa nyaka lak sechegi orituru masani nyakoram gajwang kendi bed koda otieno makare. Nyinga en Sharon Ongao nantiere ka otieno makawuono kod Liz Otieno orituru masani.